weche mabiro medo muoch e wachno. Kawadhi nyime en ni anyuola kod osiepe ochokore e gweng' mar Ramogi Sigoti e iko ji 6 manowito ngimagi e masich apaya e chak dweni. Lamo ne ringre ni timo kanyakla motelo ne iko mibiro tim e odhiambo ma kawuono. Mosenindogo ne owito ngimagi e masich apaya manotimore tarik 5 dweni e alwora ma Kanya Dhiang'. Wachore ni jogo mane dhi e liel moro ne oromo kod masirano tok kane bas mane giidho nobayo yo kendo ng'ielore. Anyuolano nowito ji 8 ka miyo ma migok dalano ne oiki seme giko ma juma mokalo. Seme no nyome kanyo kono choike seme kawuono wan gi ja 6 ka moting'o mamana, moting'o my aunt, moting'o my cousins and uncles, yeah? And there's another family friend ebende niche ike next weekend ebende noinyore e masira mara paeno endo. Koro chenro duto modong' to ene Nyasaye wawuok mabor kuma dhie koro ng'eyo ni odong' matin nikech kawuono odiochieng' mochopo motero gi kar yweyo koro kuma ne Nyasaye kuyie to mondo pargi. An wuod Mwalimu Sospita ma one of the victims mane oyudo accident ni to sani wamor kaka county government gi the other stakeholders nobiro to miyo wateko masani the process is okay. We are happy the arrangements madhi mbele and even with the support we received from the media. Kanyalo wacho matin kuom joma mane ohinyore hospital aparo ni ng'eny gi osewuok wadong' gi ji karibu 4 mantiere e wards. Pod ok wach ni gisebedo a stable condition, pod gi need a lot of medical attention and pod wa medo mana kwayo jowa mosechopo lwetgi mondo konyo e wach nikech en wach mok yot to pod wamedo go niero kamano. Ang'eni gin gi rem mang'eny kata ka giwuotho to gin sawa but wagone Nyasaye kamano. Jatend piny Kenya William Ruto